mar jatend piny Kenya William Ruto otimnegi e thuolo mano mar higa achiel makoro dong' motelo ne yiero mano mar higa mar 2027. Adana chako di Denish Abunde. Wanyalo wacho ni kapok wadonjo kata e thuolo mar higa achiel ma odong'. Higni ang'wen ma jatend piny Kenya William Ruto mosebedo godo e telo. Rawere bende nitiere gigo mosetimo negi. Minyalo kwana achiel ariyo adek moko minyalo wacho ni rawere toka telo mar jatend piny Kenya William Ruto sedeo rawere yo makare. Denish. Joiza Sirkand Ruto ni again adonjo kata uluonga ni ja one term to kata ja one term kamano. Sirkand Ruto ni nitiere mosetimo ne rowere, lakini nikech koro wane higa mar 4 wang'iyo ni to be kaka no promise rowere osechopo kare to setimo percentage adi. Timo to setimo nitiere rowere ma obedo engage, nitiere affordable housing, nitiere rowere matiyo kanyo, nitiere nyocho chiwo pesa mag ohelni training mago ni kanyo, lakini wang'iyo ni to mano sekonyo what percentage mag rowere e Kenya kaendi. Leo karo rowere mang'eny sana poda ywak ni tije onge kata mondo giyud access to pesa ma imichiwo ni mar nyota fund kata nen nyota fund kontie loan mober manichiwo ka mar sim. Rowere mang'eny pod ywak ni kaka pesa no ichiwe pok giyude, manyiso nitiere joma yude. It could be ni jok manie two term ndika gi access mar yude. Agomo mi wacho ni joma nitiere two term ema nitiere kod access mar yude. Kenya kae iwacho ni nyaka ing'e ni to ine mrengo mane, ng'ama ong'eyi to ng'ama ong'eyi ni obedo nade gi sirikal. Kapo ni ng'ama ong'eyi ok obedo maber gi sirikal, instant chance mar lose gik mang'eny sana, benefits sana mawuok e sirikal. To ka ng'at ming'eyo kata ng'ama ong'eyi obedo alan gi sirikal, instant a chance to yudo nikech ine midhi konyo gi choro agenda margi kata wacho ne ji kaka sirikal tiyo. Koro rowere mang'eny sana pok oyudo gik ma sirikal chiwo gieki. Mar ariyo, sirikal kae nitiere gima osebedo ka chandowa sana e higni 4 ma Ruto osebedo e telo kae. Rowere oket chien. Ing'eni rowere iwacho ni wane monego bed ni worship the future of the society. Tinwang'o ka rowere imiyo the leftovers. Rowere kiwacho ni oket gi chien e sectors mage koso oket gi chien e yo machalo nang'o? Rowere oket chien kata sectors mag chiwo tich, sectors kata mijo ni wacho ni timo public participation gieki. Inwang'o ni rowere sami dwarogi ibro mna pargi samo chopo ni koro biuru kae inyalo sign gol pachi sign migi moro idhi godo, iwinjo. But bedo ni gin part and parcel of this process inwang'o ni chien sana. Koro nti kuma okaw rowere moketi ni gin waluongo gi sama gini oseikore, wachulo gi gimoro matin to gikonyo watimo gini, then we move forward, wawegi wabro manyo gi baadaye. Yes.